Arwakni machiegni kendo nyako Ramogi. Jatend piny William Ruto owalo jokanyo mopogore opogore e boards mamoko mag piny owacho ka bende e boards moko bende otime lokruok ne jokanyo maggi. Joyce Oduor nigi mathoth. Kokalo e oboke moyiedh mar piny owacho, jatend piny Kenya William Ruto oyiero jotelo mabiro telo ne sectors mopogore opogore mag sirikal e pacho ka. Abdi Bare Duale oyier kaka jakom board mar directors mar kambi makeyo teko sitima e pacho ka, Kenya Electricity Transmission Company, lemo mobiro pong'o kuom thuolo mar higni 3 kokawo kar David Azunga Ngaira. Laktar Charles Githinji oyier kaka jakom board mochung' ne yedhe kod kwiri mano Pharmacy and Poisons Board e thuolo mar higni 3 ka owito oko Laktar James Mandere Rogers Atebe mane oyier motelo. Sophie Nekoya e jakom manyien mar board mochung' ne chiwo paro e wi rowere Youth Advisory Board kuom thuolo mar higni 3. Fatma Bakari kuom thuolo mar higni 3 mabiro dhi bedo jakom mar board mar aguch omenda mar dongruok mar rowere Youth Enterprise Development Fund. Philip Mong'ony oyier kaka jakom komiti masumo paro ne chenro mag sirikal kuom thuolo mar higni 3 ka Sarami Pato oyier kaka jakom board makedo kod tero nyiri nyange kuom thuolo mar higni 6 ka owit oko yiero mar Agnes Mataine Pareiyo. E oboke onogo mar piny owacho, jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen bende oyiero Musa Osman, Emmanuel Kibet, Consolata Lusweti, Lucas Maitha, Caroline Njoki Maina kaka jokanyo mag board mar duol mochung' ne dho wedhe Kenya Ports Authority kuom thuolo mar higni 3 kochakore tarik 23 dweni. Gikawo kar Lydia Yotar, Stephen Gishuhi, Conrad Thope, Farida Abdallah Sud kod Nilfat Kasim Ali. Jogo moteng' lwetgi mogo kod jatend migawo mar thieth Susan Wafula e board mar yedhe kod kwiri gin Paul Magutu, Dorcas Wanjiru, John Munguti, Mariam Wairimu, Stephen Sogutu kod Diana Mariona. Joyce Odu